Ka odhi nyime jatend migawo mathieth Susan Kumicha koro dwaro ni mondo masinde mag World Coin ma jo Kenya 350 ne ong'ong'o e wengegi ka ikawo nonro margi timnegi nonro poni onyalo bedo kod midhiero ne ngimagi. Kumicha kod Ezra Chiloba mar CK kod meneja maduong' e kar bago rombe mar KICC Patricia Ondego ne oketi tago maliet e nyim komiti mar od bura. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kane odwoko penjo mane oka kodhradhi ne nyim kamiti od bura manono ohala mokwedi mayande okawo nonro mar jo Kenya mong'ere kaka World Coin, jatend migawo mar thieth Susan Kumicha ne okone kamitino ni masin mane jo Kenya ong'ong'e wengegi ka ikawo nonro margi samoro dipo ka nyalo kelo negi midhiero ponono masino ne ni koteko mager mag ler mathoth manyalo tieko roteke mag ligepe mag wenge. Then discomfort or injury during capture of biometric data. Individuals may sometimes experience discomfort or minor injuries while having their biometric data captured using modalities that utilize infrared rays, e.g. eye strain, during an iris scan. Kumicha ochikore gi chien ni migawo mare ne onge kod ng'eyo mara mora wi masino mane otigodo kod World Coin kendo kodwa ni mondo timne masino nonro kod jolony. Inashangaza tukiambiwa hawakuhusishwa na hawakujua. Kitu nauliza, hizo siku zote watu wanapimwa macho, wizara ilikuwa haina umuhimu ya kwenda kuangalia hichi chombo kinafanya nini? That while these activities were going on, I happened to have seen them on social media, and I'm the one who brought it to the attention of cabinet. Listening to what has been submitted by the MP from Kisumu, especially now that he says there are people who are already complaining, I think it will be nice that then we have them presented to a medical facility, be checked by a specialist and determine the level of harm. I have 5 cases who have written to me who claim that after this scan they felt great discomfort, their eyes were paining. Ezra Chiloba to ne opogore paro kod apisi mar Attorney General kendo lero ni nonro mag jo Kenya manyalo chopo 350 okane piny South Africa. Ka Attorney General to ne okone kamitino ni nonro mag jo Kenya chalo ni okane mbui mar Amazon. Did or does World Coin stand to gain by gathering this data? In simple words, what are they gaining? So if we knew that, we would know what our people should be gaining if they have to continue giving their data. We have not seen anything closer to what WorldCoin is doing. The other players who actually mine data are traditional players. I've just mentioned Google, Meta, Twitter. But how they do it is slightly different. Even Apple, all these Samsung devices you have, they actually mine data from you, ask you to provide information about yourself. Remember Bitcoin, when Bitcoin was the in thing and people were making millions of shillings, then it went crashing. Meneja maduong' e kar bago rombe mar KICC yorko jolo Patricia Ondeng to ne ogo bade piny e nyim kamitino ka olero ni both ne obetie e yore mtimo nonro malong'o e gino mane kambi mar World Coin biro timo KICC kapok gimiyo gi thuolo mar choko jo Kenya ka winji chidi kendo lodho nonro kuom gi nyamonge. Did KICC really go an extra mile to find which product is this which want to be activated in your premises? Sorry, we didn't know that this was... Just go on. Yeah, so that's why we were pretty quick to approve. Board mer KICC beno lero ni kambi mar World Coin ne owuondo gi ni gibiro mana uso ala moro manyien e chiro. In booking a venue, what considerations does KICC take? They told us we are going to set up 3 or 4 tents and people will be coming. So we asked them, the crowd, are these people going to come at once? Walter Nyambaga, Ramogi TV. En nonro mapod biro